wa yudo wacha chiel kokalo kuom jaod bura John Kaguchia kaloso nyakwara mgajwang mana machiegni karwa ka winyane na nyakwara mogi. Searching for me at the gate, and when some of the royal media staff checked at the gate, there were in fact dozens of Subaru cars with hooded armed men, and that of course was a bit alarming, considering that if there was any arrests that should be executed on me as a person, legally there should be summons, there should be orders, and then this should also be done legally and constitutionally. The constitutional way of arresting in Kenya is by being summoned and being arrested by uniformed policemen, either the OCPD, the OCS, or the DCI, and that must also be done under clear circumstances. I mean, an arrest which is done by hooded, masked, armed men, I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night, is definitely something which is suspect. And considering that we're in this country where we have abductions and where we have disappearances, forced disappearances, you would expect that I would definitely be alarmed. And that is why I refuse to walk into that trap. And I have stayed here overnight. And they continue building that contingent. And of course, I'm a law-abiding citizen. I'm also a leader. If there is anything that government has on me, I am not fearful of presenting myself to authorities to answer any query, any question that might be on me in whichever way, but not through unprocedural means, and not through this illegal gang that is being paraded like police. Would you know why they'll be looking for you? I saw a lot of hype yesterday by the government structures and machinery on my political utterances that I did on Saturday in one of the political rallies, which I saw were being pushed as being inflammatory. You see, that is an issue that falls under the purview of the NCIC as a commission, and that is an independent commission. I have not received any summons from them. All I have seen is social media posts, which of course were also twisted. Social media posts from who? From Itumbi and some of the other government-leaning MPs, particularly from Nyeri and from Mount Kenya region. And some of those tweets and some of those social media posts that were being posted were also twisted to fit into a certain narrative that was being pushed. And so I have no problem presenting myself to NCIC should they require that I do so. Do you have any messages or communication from the authorities? I do not have any so far, but as you can see, they are here, and you can see that they are looking at me. They are, they are pursuing me, and so that is definitely. What will you do? What do you mean? What will I do? What will you do? You're saying you're facing certain circumstances. So what to do? No, the only thing I can confirm is that I'm not going to be presenting myself to these hooded men. If an arrest has to be done, or if in any way I am required by authorities, let this be done under clear circumstances, in a legal manner that is clearly understandable to all, so that if it is going to court, then I can be presented to a court of law, and then I will have my day in court. All right. Yeah, yeah. Mano tuak kachiel gi jaod bura ma Mkuruwei ni John Kaguchia oko mar kate office mar All Media Services ka karito welo modhi al nyakwara mgajwang nyoen tipo kate nyakalondo mar inoro nyoro chenro moro mar odhiambo. Kata kamano kaloro koda weche manyocha owacho kene gwenge mag Kieni ma koro wacho ni ojiemone. Kata kamano wacho ni oikore mar chiwore lwet bad duol mar NCIC ka oseyo mokuom jodito mag sirikal
kamutingo Dennis Itumi mowacho ni chal kagima ne oloko ote mare ka owuono wacho ni nitie ote moko ma osebedo ka indiko X kachiel kod Facebook man neno kagima loko gima en owuon nowacho chieng'ono kowacho ni en ng'ama oluoro chik kendo ikore mar rito chik kowacho ni nitie jomoko manyoumo lenda wengegi manyo rite oko mar kambi mar All Media Services Nyakwara Mgajwang'. En wach ma bende wabro dhi nyime kote moluwo ni okinyi ma kawuono koro odiechieng' mangima kaka gimedo choponwa e odwa mar kawo weche manyien Nyakwara Mgajwang'. Kaka pile komuoch wan ema wabedo kode mokwongo tik ngeche ni ka ok en Ramogi TV ng'eno ok otimore, ka ok inji Ramogi Radio ng'eni ok otimore. Wageni mokalo kaka janeno kendo jawinjo marwa ma emomiyo wan ka gi ting' makende mar menyo ni kamoro amora gimoro amora ma onego bed ni koro chopo e iti. Achiel kachiel bende tinende mano Senator ma Kisii County Onyonka ma bende nyo nitiere e Daybreak Citizen TV kanyakla kod jochung weche moko mag CTV ma bende otene kanyo Nyakwara Mgajwang' kane gitimo kinda mar neno ne duol kod picha ochopo ni e yo mowinjore Nyakwara Mgajwang'. Mano gin piche achiel kachiel ma inene wang' tipo mari mar Ramogi TV e okinyi ma kawuono mana e kambi mar All Media Services okinyi ma kawuono Nyakwara Mgajwang' kaloro koda bedo ni mijumbe ma Mkuruweni nyo oriyo ka otieno tulu ka luoro ne en go ni nitie jomoko mane rite mar biro make kaloro koda weche manyocha owacho ka en e gwenge mag Kieni kocha. Kaloro koda lok mologodo wachneno Nyakwara Mgajwang' nosiemo ni ng'ata mabro kao thuolo mare Kenya madiere mar gocho ne jatend piny Kenya masani Dr. William Ruto e ombulu mabiro to kamoro gibro manyo jogo nyaka e bwo kitanda kata bwo tanda Nyakwara Mogi. Wach ma nyaka sani owacho ni ojiemone kendo loke ataro Nyakwara Mgajwang'. Mago te gin weche matimore achiel kachiel e okinyi makawuono. En saa 2:22 mar okinyi Nyakwara Mgajwang'. Wadhi nyime kod twak mar jomadongo. Ma en wach mosieko ka kendo wach manitiere ka. Nyaka karang'o ma josiasa biro tiyo gi dhok moko manyalo rito wat. Higa mar 2007, higa mar 2008 Kenya nochopo kama pinje mathoth ne ok ong'eyo ni Kenya ne nyalo chopo e lweny manomiyo ji mang'eny owito ngimagi. Ji 1,500 nojowito ngimagi. Dhano machiegni nus milion ne odar. Nyakwara Mgajwang' osemake kendo koro to en e lwet obila Nyakwara Mgajwang'. Mago picha mabiro ni achiel kachiel e ofis mar All Media Services kaino kanyo ka jodito mag obila oyuoro kanyo. Apisa maduong' mar arita mar RMS kanyo jaduong' Peter Benentie kanyo mano wuod Luo Peter Onyang' wuod Luo en e jatend security mar All Media Services kanyo Nyakwara Mgajwang'. Kendo en ng'ama nigi lony ndi ok ang'eyo ni embe oyudo tiegruok Russia mano wuod Luo ma bende gige otimo gi lony otimo gike gi gima oluongo ni with military precision. En emomiyo ka wan ka to chunyo kwe ka nyathi monyuol sani